Matin. To en owacho noduogo mana sani. Ang'o momiyo in ok idhi kode? Dadhi kode nade? Iwuon ni wacho ni kik wawuog e dalani. In kendo iselalo files na nang'o? An asebiro e osiptand ni nyadidek. Odiochienge adek masebiro kae gi te in iselalo na appointment letter. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Ng'ama onyisi? Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Ja MK Bangonga. Juma ni nyakware Ramogi Ajwang' dhi bedo mondisore mamit mar atari ei Ramogi Night Disco. Wakelo ni mixes mamito mito mag luo rumba. Colius con instrumental unasema namna yupi? Kelo mar ariyo nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni Ouma wuod Ugenya live kod band mare kokelonwa ajawa moling' mos kaka sa sudo. Kik bai. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Tielo mogik mag ikruok e yiero mar riwruok matayo tuke adhula e pacho ka FKF mibiro tim odiochieng' ma kiny e lap ma Kasarani Gymnasium ochopo e giko. Jakom bod mochung' ne yiero Hesbon Owila e twak mare gi ute fwambo puoyo bod mare kuom keto chenro makare. Owila wacho ni weche mag arita ka, ni kare ka osingo ne jogo mabiro goyo ombulu kata delegates ni kwe biro bedo. Bende okwayo jogo mabiro goyo ombulu mondo oluw chike mag yiero mane okalo e romo makende mar riwruogno. Jakom ma ibiro yier nyaka yud ombulu maromo 46 kuom jogo ombulu 90 to po nono ni jaloch ok bi yudore e raund mokwongo, kura ibiro go kendo e raund mar ariyo ka jaloch moyudo kura mathoth biro kawo ting' mar tayo riwruok mar FKF kuom thuolo mar higni ang'wen mabiro. I followed the elections in the last time they had the elections. I followed the election when Peter Ken was elected the president. I followed the election when Maina Kariuki was elected the president. I followed FKF when it was Football Kenya Federation during the times of Samuel Bingo and Joe Bomino. And I can tell you without any fear of contradiction that I'm very happy with what this board has done. We've had very robust engagement, extremely robust. But we've been rooted on principles just to make this process free, fair, transparent, credible, and verifiable. Nyakoromo gimano bende makelo e giko mar weche manyien mag ang'ichwelo. Erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni. To mana kaka ne wasingo, sa 3 twak kik bayi, ka bende twak en kaluwore koda yiero mag FKF mibiro timo odiochieng' makiny. Nyawadwa James Opondo biro bet kod jolony mopogore kamoting'o Brenda Ongalo, kamoting'o Lodwick Aduda, Ziwa Shali kaachiel koda Hesbon Owila ma bende en jakom board mar yiero, ka bende gibiro twak kotenore koda ikruok kaachiel koda weche mag yiero mag FKF odiochieng' makiny. Par ni yiero mokalo kata mogik notim higni 8 mokalo, omiyo en gima duong' ahinya ne johera mag tuke ma pacho ka. Kaw kamano, mano bende mokelo e giko mar weche manyien mag Ang'ichwelo. Nyinga Simfrose Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.